timore lakini adwa ni ichake gilose wi pado manyien mabende timo ne video kendo en pado mabende thoth ni ko Ramogi Ajwang ohero kendo mitnegi kabisa. Okay, thum mar morna it was a composition na compose ne wendo moro. Wendo mane? Eno wendo moro kanyo. Nyasaye mong'e uto dak ung'e mathoth about it. Bo pando wa watu kama koro na compose go kulingana gi treatment ng'ato nyalo mi. Yeah, though he understand. Ng'ango ya. Nyaka Tony Chak donje industry kaendi ma isegolo wende mang'eny ero koro video semoch kanyo do en wen mabende thoth ni ko Ramogi Ajwang ero nikech en gi puonj kacha chande mabende ng'ato nyaka po kabisa nyaka gi seche gieki Koli Janam ang'o mipango ne mashabiki magi onego bedni ndaladi kabiro kama ticha kimonyo gimoro maliet kata kopogre gimoro bedni tie kolabo mora monego bedni wa expect kwa kuom Koli Janam. Okay, kodok kar collabo to onge, but project nitie ma next month, tarik 15. Yes. Ya odhi biro kendo obiro gi video ne. Okapar from now, kaka ne wamoke no onge project ma wabokelo ma onge video. Yeah. Very nice, very nice. Koro poka neno matago mora. Yeah, but wadhi timo maber mane kuma geno wanchie. Koli from 2017 mane chako go thum masani intiere gi wacho ni intiere gi thumbe 14 maneno ka morna be timo juu chini mikelo no video. Nyaka chop sani ndi Koli gocho kanye ma ng'ato nyalo wacho ni kama adwaro dhi kaka kawuono Friday. Waningeni wasechaka. Waningeni wahero rako lwenda. Kech pod wan nyithindo matindo si sana kaka kawuono tunataka kumiela wewe, tunamiela wewe wapi? Kama hakuna tunakuja kwa nyumba yako utapiga muziki tutamiela ndani ya nyumba. Okay, today kawuono and Friday. Yes. Kawuono wan pipeline Embakasi South. Wadhi bede club miluongo ni Emirates Club. Emirates ni goche every Friday kusoma na kawuono kende. Basement waonge go. Okay. But wane iboma. Ki follow Koli Janam ibo yudo kuma wagochi ibo biro mondo wa budh kanyaka. Wadwa ni bed gi gine mang'eny kabisa. Wadwa ni bed gi appointments mang'eny mag kun minyalo were. Koro nyis na jogi ni yudi nango namba mar simu minyalo chiwo chak gi Facebook then kuonde bi yudi te. Okay, nyingen achiel nyingen Koli Janam. Okay. Iyuda YouTube Koli Janam, Facebook Koli Janam, Facebook page Koli Janam, TikTok Koli Janam, Instagram, Twitter Koli Janam, each and every platform Koli Janam. Yeah. Ngamadwa mi appointment moro kata ngamadwa mi signings moko mag arus mag ango entertainment kage kacha club moro. Okay. Number. Tuko na number 0748729914. 0748729914. Yeah. Very nice. Kama ni Koli Janam komie moni bie chenono ino mara mbak ndalo. Ko kama notunga Ramogi Ajwang wachoko kanyendo giko mara chenro. To sama kuru wadwa tieko chenro, wadwa tieke ka wamiel matin koda ilo ni Koli Janam. Umewacho ni members day osema moke kikiwe pesa ni ojemni. Don't drink and drive. Longani Lane Ramogi Nyanyakachi. Bas ticha bit nyako Ramogi Ajwang beba akili chaja tafadhali akili kikiwe peny kiwuok sani ni dhi chamu banjo na sweater tafadhali beba sweater weather ni mbaya weather isikudanganye uingie kwa mapenzi maokufaa tafadhali chukua sweater chaja na akili usisahau Lungani Stella Brenda nyathi uchieng. Koli Janam LTN Low Trending Mission.